Kamora morama inti janeno mar LTN okinyi masani okinyi mabende koth chwe muoma mano e boma ma Nairobi ka endi otieno tulu nyaka sani endi e yore gi kimago okinyi pod onyidha mano endo en koth mochwe en kinde go dwe mar ang'wen mag koth ma endi ng'eni koth ma chwiri kinde mag chwiri kama endi koth chwe mang'eny ahinya mondo mi koro oganda okom ka koro ma endi en okang' maber ahinya mari ma mondo mi koro iwuog oko mondo mi idhi tie ndalo e puothi mar mondo mi chiemo oyudre irwa. An oboke adek kaendi ma The Daily Nation, oboke ma The Star ma bende nitiere kaendi kod oboke ma The Standard magite gin mago ma waketo kaendi mondo mi olum nyaluo ma weche mantiere iye. Ing'eyo oboke gi matamo wache mang'eny ahinya onge mana kisome maber matut kuku koda katiende kod kibong'en to ang'o mowacho. Oboke ma The Daily Nation. Outrage over fake BBI bill. Sani koro nitiere bende wich bar manyien ne kwethni sani koro loso chenro mar BBI. Sa bende koro fwenyre ni kara ne nitiere report mopogore ma nitiere county assemblies bende mopogore pacho kaendi. Wacho ni county assemblies moko mano kadho report mar BBI moro manyawawa mok en ma onego bed ni kadho. Matin ni nitiere ma fake go original. Ing'eni Kenya kaendi gimoro amora nyaka bed gi wach ma kata mana just a document nyaka bed gi wach. Koro sani endi koro jogo kuma koro en ng'iende en akire kiki jogo kong'eni koro gebo timre nadi mane ler mar wach mantiere. Counties received two versions of Constitution of Kenya Amendment Bill 2020. The one sent to most of the divorces that could now expose the referendum push for a fresh legal hurdle. It was a sabotage, and who is to blame? Mano ka ogigi moko oko kiamo kukure kiamo kuro watino ka documents ari e piny Kenya kaendi koro gichopo te parliament gi senate koro ji kore ka funyo ni hawo karamane nitie gi ace mane ne gi was to karamane mone benitiyo godo Kenya, I tell you. Machelo ni koro e yango mar Kimwarer cha paro Kimwarer kod niluongo gi ni Kimwarer kod Aror. Sani koro wach manyien ochako kanyo endo en ni koro taxpayers could pay 12.4 billion to an Italian company at the center of Aror and Kimwarer mega dam scandal. The firm is seeking compensation for irregular cancellation of the contract. Noko migi manuendo ma en contract matich to yudoro billion 10 to Aror gi Kimwarer omedo lale mang'eny ahinya. Noko gere ne oko chake oonge tidwaro 12.4 billion nikech koro contract ne okethi kato girimiti mane nitiere wach malich ahinya. To boke niendi mar adek en George Floyd, the general giant who became a global symbol of fight against racism. Aberna kabisa odichieng' manyoro ka koro dogo eko ma US notimo mapiyo ma bende koro okawo mano endo mane en obila mano nego George Floyd. Pero the guy mane otho kana wacho ni I can't breathe mano ding'ute manyako tho lela odichieng' ayanga gi obila moro maja mombogo e gwenge ko mag US. Koro gana tem manyintiere Minneapolis state to ge piny mangima nyemor kech koro doho ma US nyong'ado ne ng'ano endo nek second degree murder case kod manslaughter ma en no dhi iluongo ni Derek Chauvin ma endi ng'ama koro ne onego George Floyd ma endi e gwenge ko mag US. To gimalich ni wan to Kenya kaendi kata mag msando gere kuma noriyo ng'amung'e onge uko kasa dagere ng'amung'e onge yani onge gima timore to justice osayudre kendo koro bwane koro no twe mane wach mantiere. Floyd was a big man. He was too big for this earth. He is all over us right now. Mane wach mantiere. George Floyd's girlfriend ilungo ni Courtney Ross mane gima koro maendi ne jahera mare wacho ni mane kaka en weche mag BBI nyalo somo to boke ndi marang'wen koro monindo koro en ang'o ma koro sani ko dhano koro wangi morre BBI kanyo jotim na ng'ama timo makosa mar kelo boke ariyo kata report ariyo mag BBI koro katanga duoko wach mantie kanyo ndo en bwana Matthew National Lands Commission miluongo ni Antipas Nyanjwa makoro ne otho mano endo chieng' wuok tich. Ka wang'iyo weche mantie to boke mar 7 en joma timo penj ma klas 12 sani koro rituru duoko magu mano koromo jumbe 3 kende mane kaka wach kod jatend migawo ma ochung' ne weche mag somo ngere George Magoha. Jang'ad bura William Ouko nyoro koro chomre tir kod JEC ka bende kono wacho ni gimomiyo sani ni koro nitie buche mang'eny pok oyale do en nikech migosi Uhuru Kenyatta ma jatend piny owacho ok nochiwo mano endo oboke kata puoth ne jong'ad bura 41 ka mane kaka wach dhi nyime sani.
Ka ng'iyo weche moko mantie ka makoro gina pacho oganda kod bende josomo magiketo kaendi achiel kachiel inyalo nenogi koro nitiere magiki magin county news magite gintiere kaendi ma paro ni inyalo somo mondo mi koro ing'e to koro en ang'o matimore e counties mopogore opogore. Kwa kamano tang' na kelni gi weche manyien kawuono mar mondo iwinj koro ang'o matimore e counties wa to moloyo ahinya mago eko ma Nyanza. Katieko lum ni wach mantie Daily Nation kaendi en mani koro kuom sani to ni unveiled Super League dead after mass exodus ma wach mantiere. Atletico Madrid, Inter Milan follow 6 English Premier League clubs in withdrawing from proposed tourney mane wach mantiere. Mane wach makoro nye wach ni mondo mi koro ket Super League moro mabende biro bede pinjo wagunda kucha. Koro gino ne okoneno kata mna odichienge ariyo ji osewuok kanyo te, clubs te manye nitiere kanyo osewuok. Oboke mar The Star wachmani kanyo DP Ruto's fresh 2022 power plan maendi wachni koro maendi Ruto koro sani koro sechako manendo loso chenro ge mago eko mag kao telo ma piny owacho mano endo e higa ma 2022 kama bende koro wachni koro counties 47 gite sani koro gidhi nyime gi loso committees ma bende biro bedo ka koro loso weche ma campaign mag Ruto mano endo e gwenge go eko. Mane wach mantiere kanyo naloso mito boke ni mara 4 opong kanyo. We are ready for Jubilee divorce, Ruto allies tell Uhuru men. Koro jogo kama siro migosi William Ruto wacho ni awan wayie mar mondo mi koro kende manti kindwa kani endi mondo mi orum nikech en kende makoro ji osiko koro gwandre agwanda berne onge. Mane ler mantiere kanyo endo. Ka ang'iyo weche mamoko kaendi en koro maendi en jago ma jalony weche mag siasa ma en Ngire Aman Manyora. Ondiko kaendi kwacho ni what is Deputy President Ruto's vision? Mane wacho mantiere. Lek mar Ruto enang'o? So maybe winjo into lek mar Ruto enang'o? Ouko promises to restore public confidence in judiciary. Wane ler mantiere kanyo endo ni koro Ouko oyie mar mondo mi koro okel lokruok mano endo e kange mag ng'ado buche e pacho kaendi kapo no miye telo no endo. To jogo eko mantiere kweth mar One Kenya Alliance kageni kanyakla koda Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Gideon Moi kod Wetangula sani wacho ni gin okochwalgi kod State House. We are not State House project, says Mudavadi. Mane wach makoro giwacho kanyo ni awan kaka wacho nendo wan onge gi jo State House go. Mane ler mantiere kanyo endo e sama koro moko mantie kaendi. Ano kaendi ka Raila koro nye ntiere koda kamagi eki jodongo mwae kumago Waluya. Kotelegi kod ambassador machon maendi en Burudi na Bwera kanye gintiere kuma Karen kanye gidhi limo Tinga mano endo sama bende koro ji lime maliche ng'eny. Omera diek moso ter Karen diek apani jakom nyaka beno oyaw abich diek mang'eny ndi en diel ma ng'ato kanta madhi to diek ariyo apani kanyo endo koro sani diel winje marach ahinya nikech nyaka koro teri mna Raila ka in diel nikech koro mane migogo mos ka jakom in diel to koro nyaka itang' inyalo teri Raila sa asaya. Mano ende wach mantie jen gima ber mana kaka ji netimo chon kidhi no ng'ano endo matuo to itero ne gimoro mar gone mos ayie ahinya kod gik madhi nyime go. Ka wantiere kod weche mang'eny ahinya mag josomo kod jondiko aneno kaendi why Eric Omondi is not getting married. Maendi en Eric Omondi jamiji nyiero Eric Omondi ang'o miyo koro pod ok okendi. Mane wacho mantie Zari second in top IG numbers. Mane mantie kanyendo Zari Hassan sani makoro telo manendo Instagram number 2. Ali Kiba ignores wife on her birthday. Mane wacho mantie kaendi magiko neno what is mag weche mang'eny ahinya minyalo somo kaendi molo ahinya ni jogo ko moero weche mag joma nigi homa kata celebs. Mane miluongo ni koro mago celebs kaka iwinjogi. Eric Omondi kanyeni pod ok okepi koro ibo somo mondo ing'e kaka weche go chalo. Wach ma Super League mar piny mag wagunda ni kanyo inyalo ng'e achiel kachiel. Sama bende koro jotugo mar club ma Gor Mahia sani koro dhi ng'anyo mamuol nikech pok omigi mago eko magin malang' mag gi. Mane ler mantiere kanyo endo. Katieko ma bende aneno ka sa koro maya wang'a an goboke ma The Standard. New BBI bombshell ma wach mantiere ni koro sani tulo manyien omuoch maendi mar BBI sani koro rege bro chung kose rege bro dhi nyime. Mane wach mantiere kanyo endo. Different versions. My watchman fresh landmines threaten the BBI process with new revelations that 13 county assemblies approved a wrong bill and that there are discrepancies between the Senate and National Assembly bills. Now the promoters are reading sabotage and want DCI to investigate. Mane watchman tire kanyo endo. Watchman licha Nyapolo Mwangi mabende en jagoro mar aput mano endo mar BBI. Watchman ber mamondo mikoro DCI Sija wachini mondo timane nonro to ng'ano mano timo tim makamae e yo ma ok owinjore.
mageler mantiere kanyo endo achiel kachiel. Ka wadhi nyime, en mana ni wach ma BBI no ni kanyo, wach ma William Ouko beno kaka wuono ni kanyo, gichala chala. One Kenya Alliance wacho ni ok gin project mar Uhuru Kenyatta kata mano endo ma State House, mano ler ma aneno ka ntiere. Gibende gidwa charo oboke ma kawuono gi, na lendo ma koro aneno kanyo. Pa josomo gi jondiko gintie ka endi Twitter, nyalo somo gi mondo ing'e kaka paro nitiere. Wach ma George Floyd be ni kanyo, mago te inyalo somo mondo ing'e kaka chal bro bete. Weche mag ohala magiang' na kelni e weche manyien, omiyo koro ibed machiegni, abro mi weche gi achiel kachiel. Ka wadhi nyime weche mag tuke matang' Amerika endi, kata matang' achiwe ni koro yego mano jaba tong' mang'ula ahinya, nigi lek mar bayo kendo tong' mondo mi koro okaw osimbo mar piny mangima. Mano e ler mantiere kanyo endo, kod magi jowa moseng'ielo rengo be nika ng'iyo mosido ka gintie kanyo gi tipo mag-gi. En wach malich ahinya. To koro mag ohala be wala matindo tindo inyalo somo ni to en ang'o matimore e iye kanyo e weche mag ohala matindo tindo. Ing'eyo ni kaka nanyisi ni chenro ni endi marwa en mana luomo ni to ang'o mantie oboke gi kima kawuono. Ae koro bang'e thuolo en mari, miwinjo ka bende odwa miyi siso, dhi mondo mi inyiew kodi bed kode piny isome malong'o. Kok kamano kendo nyiew gi adek, it's okay. Pesa en mar wuon go, gimotimogo en emoyiero. Nyinga ni kokelo, warom kiny kendo.